Kuku Martin migepe kawuono puodho kang' mar chuogo agulu mar jiwo dongruok kod mano mar jiwo mewo mar piny. Kama gin mageto loko sura mar piny Kenya. Lek ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kagone debe ne biro miyo Kenya loko suche kendo machal gi piny mar Singapore en mano makoro miyo jatend migepe ochugo agulu ma otis National Infrastructure Fund mageto choko siling $5 mag jiwo dongruok ne oganda jo Kenya ma ok okelo hinyruok ne ofuku mar jopiny. Bende gi puodho agulu machielo motisi ni Sovereign Wealth Fund ma koro sirikal geto ni biro konye kungo kod jiwo mewo mar piny. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Romo mokawo seche ka gilalore kar jot mar jatend piny Nairobi. Romo mane ochiwo thuolo ne kuku mar jotend migepe puodho agulu ariyo mag sirikal geto tiyo godo e loko sura mar Kenya mondo mi opiem gi pinje mosedongore. Lekno ma jatend piny osebedo ka goyo ne debe ni biro miyo Kenya loko suche kendo bedo kaka piny Singapore. Omiyo jotend migepe ochuogo agulu ariyo motisi National Infrastructure Fund mageto manyo shillings $5 trillion mag jiwo dongruok ne oganda e yo manyangafu mogibigolo pesa e ofuke jopiny. Bende gi puodho agulu machielo motisi ni Sovereign Wealth Fund ma sirikal geto ni biro konyo e kungo kod jiwo mwandu kanyakla kod mewo mar jopiny. Sirikal geto tiyo kod yore mag manyo pesa ne agulu no ka okale chenro kaka mag uso kembe mage, keto winjruok e kembe mag ji giwegi e kind mamoko. Sirikal mar Kenya Kwanza yango ni gen kod lek mar nyuolo chiemo kendo mane chano tim kokalo e tiyo kod agulu no e gero yewni madongo ma kwan gi nyalo chopo 50 to kod mamoko malachgi ni ediere gi matindo maduto romo 1,200. E sekta mar wuoth, agulu no igeno ni dhi tayo yawo lach mar apeyni manyalo romo kilomita 2,500 to kod apeyni manyien mamoko ma kwan gi nyalo romo 28,000 ma idhi go lam. Bende agulu no sirikal chano tiyo godo e medo gedo mag ndach reru manyasani kata SGR ka owuok Naivasha nyaka Kisumu kendo chwe chopo nyaka Malaba. Lek mar sirikal bende en mar bedo kod teko stima ma oromo kendo mano chuno ni nyaka giket pachgi e tiyo kod agulu no e nyuolo stima megawatts 10,000 e thuolo mar higni 7. Teko mar stima ichano ni dhi wuok kuom dag teko mar nuclear, dag stima mawuok e pi to kod mawuok e bwo lowo, teko mawuok e chieng' to kod mano mawuok e yamo. Twak mage tinende jatend piny osebedo ka goyo debe ne okang' mar chuogo agulu makamano mondo mi Kenya nyalo piem kod pinje mane okwalo ng'wech kaluwore kod telo makare. Hii nchi hii lazima ibadilike by all means possible. Nyinyi mnanielewa? Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Singo mar kuku mar tend migepe en ni agulu no idhi tama kare maonge mibadhi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.